Krotwangi mago motuche pautuke kama kambi mar loso geche mar Isuzu East Africa oyango mitoka manyien ma D-Max pickup ma dhialo jang'wech mar ng'we kinda Eliud Kipchoge nyasi manobagi okinyi makawuone apisi mag kambino. Isuzu East Africa noyango mitoka no maotisi ni Eliud Kipchoge 159 manyiso rekod mane jatugo no wuoyo bang' ringo kuom saa achiel gi dakika 59 higa mar 2019. Jatatije e kambi mar Isuzu East Africa Rita Kavash enolero ne Kipchoge osebedo ranyisi makare ne jotugo gi piny mangima kendo gin kaka kambi gin kod mor mar ndiko historia kanyakla. Eliud Kipchoge biro riembo gari mokwongo ka kambi mar Isuzu biro mana loso geche makamagi 159 kende. Kipchoge no wuoyo rekod mare jumbe 2 mokale boma ma Berlin piny ma German bang' ringo kuom seche 2 dakika 1 gi nyiriri 9. What Isuzu has done is what actually has been making me to wake up very early and go for a run. I think today when I'm out of here, actually I will be more inspired, I'll be more motivated to know that something will actually happen and my name will be actually on a car. So it's not inspiration, it's inspiration to me and to the next generation. We are going to co-create an Eliud Kipchoge D-Max pickup 159, and the first 001 will be Eliud Kipchoge's vehicle. Again, that vehicle is to continue the conversation around us as a country beginning to appreciate more fundamentally the role of sports in terms of economic development.